Nitie tuoche ma ni waterborne diseases. Kwachako gi kaka Luo wang'e maber ni nyaldiema kata cholera is top of that list. Nikech kila mtu ok ti gi pi mar mfereji. Ni joma ti gi pi mar kisima, masani koro flood water. No kata ka Luo kacha kwadhi loso to ji dhi e choche mokuny piny ka. Koro ka pi mar flood water dhi riwore gi cho. Aso koro dhi to kodonje kisima kelo problem. Ko jothuro nyaka koro chak chwako pi moro amora kata migole kisima kata miyo muodho ka bera nyaka koro chwaki kapok utiyo godo. Mano number 1. Number 2 en tuo mar malaria. Sani koro ka koth chwe kama to pi kundre kendo kaka ji ok oninde net to malaria dhi medre kabisa. Koro nyaka jothuro chak nindo e net mobedo treated kendo kwanza nyithindo man piny ne higni 5 gi jogo mine mapek nyaka gi make sure ni gikawo net gininde kendo ka ng'amiyo mapek nyaka dhi hospital chak clinic mondo omiye ni fancida prophylaxis mondo kik giyud tuo mar malaria. To be nitie tuoche moko waluongo ni filariasis. Ka kioro oula nyithindo dhi ogo abal e pi mokundre ka ji wuothe oula no mang'eny. To nitie kute manie pigno manyalo donjo gi pien ma dhi e remo ma kaka ni schistosomiasis dhi ma bede kata e chunyi liver moko dhi nyaka e bladder kata kama lach chokre ma kel problem. Ko kik ji yira pi aoyaye to bende kik nyithindo dhi go abal e pi mokundre kuna e kor gweng'. Mar ang'wen en ni weche mag dhi ka thieth sani be koro obedo complicated. Ni ka maybe ka Luo ji dhi gande hospital ikawo peng kata apiko ema idhigo ka ng'ato tuore. No koro sani jogo matuore kata joma mine mapek muoch kayo nyalo yudo pek malich ka gidhi konyre kata dat ichopo e main road mondo gidhi e hospital. Koro nyaka giket mpango maber ka ng'ama miyo ma ndalo ne chiegni chopo makata muoch chiegni chako kata ndalo gi mag nyuol oseromo ochako bedo ne but hospital. Kata neno bende ka ne wacho ulano oketho kata othiro weche mag thieth e hospital kama Ahero mane flooding odonjo nyaka hospital ma koro orocho weche mag thieth. Mago challenges mang'eny madhi bedo ka to at least we have solved part of the problem ni daktari ni hospital kendo rito lakini prevention ojo ne geng'o ber chon ber dimo oloyo dhi kajuoga. Koro jothuro mondo obed gi high index of suspicion giduok risks gi expose themselves too much. To kati ko bede ni en weche mag nutrition weche ma koro pi oula no biro mo nyalo bedo ni alot mane opidhe e tok orundu koro maybe okethre kata dhiang' minyiedho koro sani onge kama dhiang' chame lum ko dhiang' onge chak. Ka bede nutrition bede dhi dok piny kendo malit ni mbele kae keyo marwa dhi dok piny kodhino nodhi moketho cham mane osedokra mane oromo doyo. Koro wa prepare for that kendo wa make sure ni sirkendewa mag gwenge oketo steps not just for mitigating sani but ging'ini in the next 4, 5, 6 months ukech madhi neno mbele kano gi address nade. Erokamano. Iwacho kanyo makara ahinya kendo dagom mar mondo mi asoma ne ote moko ma jopiny chwalo kinyi makawuono kapok wayieni mar mondo mi idhi mbele kod tije gi mamoko mag odiochieng' makawuono Dr. Miskela kaito wadhi mbele kod twaka kod Brenda kaachiel kod Victor studio marwa kae. Nitiere ote moko ma joneno magwa ochwalo kinyi makawuono kaachiel kod penjo moro ma janeno marwa nitiere godo. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni lakteche otimo maber kuom doke tich. Kata kamano waselalo ngima modhuro nyaka ne ng'anyo chakre. Kwayo ni sirikal koro ochop singo magiketo gi lakteche. Mogik to sirikal omany kaka ginyalo geng'o weche ng'anyo gi nikech jopiny ema hinyorega. Odhi mbele kowacho ni kaber to sirikal oket joma nigi lony e migawo mar thieth gi somo nikech magi migepe ma very sensitive madwaro lony makare. To gima awuoro ni further notice en mana wik achiel. Sirikal ni ok en serious. Aluo twak ka an umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom ote makamano. Fred Osuru